ka Nyasaye oyie wacho ni kotieko tam mare kidonjo ka Nyasaye oloso thuolo. Bende ineno pogruok mantiere e kinde machon ka ne nitie ng'ama opogore kod ng'ama duond bura ma dominant area no nokawo gi sani kinyalo pimo? Erokamano. Sani king'iyo kata mana somo ma Kisumu East odok piny kabisa. Asetimo romo kod County Director of Education. Nikech kwa ng'iyo skunde ma Kisumu East kaka Kasagam Secondary School odok piny kabisa. King'iyo Nyamasara Secondary School be ok ber ahinya. Nyalo koro is very worse. Aso buolo be wan go malo ka chande. Bukna skunde ok dhi maber. Koro natimo meeting gi County Director of Education. You request one thing ni team meeting gi jopuonj. To kapok timo meeting gi jopuonj, rome gi TSC nikech gin gi challenges. Kineno ka Nyalunya Secondary School, the principal is retiring this month, sama wuoyo kodi ni. Kodi ngani ka samoro ka japuonj retire to samoro kochiwre ten school motimre nade mopuonje no. Kineno Bukna Secondary School, the head teacher is retiring in July. Mano Bukna mantiere kidhi Riat. Skicha kineno Kasagam Secondary School, ne wayudo head teacher ma nyamino ma wuok Western, but the school has really gone down. Koro wasetimo meeting kodi moko ni wadwaro ni Kasagam Secondary School openjo ni challenge ma wango nikech Kisumu East is the only constituency ma onge boarding school. Koro I held a meeting with the PS Dr. Raymond Omolo mana kwae support mare konyo skundegi. Kineno Nyamasara Secondary School sani waketo boarding school. Nyawasre nyaka meeting gi Minister of Education ma nyawasa nyane ikidrechni to give the things were required for what? For boarding facility. Nyawatimo meeting gi PS for basic education Professor Bitok. Mano yene miyowa 15 million for infrastructural development mar boarding facility. Kwacha kwa biro gine Obuolo Secondary School. Obuolo Secondary School bane mrotomenade obed boarding school. Kwa bedo gi boarding school adek Kisumu nikech last meeting mwatimo gi Ministry of gi representative mar Mutei mano bang timo meeting gi CEO acting CEO mar Teacher Service Commission Madam Mutei. Madam Mutei mano kupango na meeting mo arado gi joge mantiere ground. Koro sani one in process mar make this facility before the end of this year they're going to be fully boarding schools. Ang'o momiyo magi duto timre mamiyo gigi duto ne ok timre nikech zoning koso zoning magi timore mokwongo gimotimore nikech the MP of the area gimosetimo mathoth ahinya sani en girene police station ogero mathoth kabisa e gweng' to wach mar education to shall odling ne oming ne kabisa nikech samoro en ok wakanyo to kata joge modago boka kanyo en owuon modak Rift Valley. Koro wadwaro ni mondo watim ang'o, watim transformation mar education, otherwise generation wadhi race Kisumu East dhi bedo gi a big challenge. To mi paro machala nikech ma en ng'ama oyier ka onge